Kelo kanyo dakika chiegni 40 kama indi tok sa 10 mano mar midhiambo. En nyakalondo mano mar Victoria. Wantiere chenro mano mar podho chieng' ka indi. Alright. Wadwan wataimu se kwa podho kodi chieng' nyako molo kanyo sa 2 mano mar otieno. Kendo sani endi dhod chunyi koro ng'iyo ni mondo mi koro idhi dala e yo mayom kabisa. Idhi manye gimoro minyalo timo. Nitie sani endi nitiere jok ma bende osechako dondore koni koda kocha. Dondore gi joma tatu ka ang' oloro chako dondore gi jalot ka ang' oloro chako dondore gi jabucha ka ang' oloro koko dondore e ot. Dondruok omake. En dondruok mokru. Kik ibed jalo. To gikone ne jok ma dondre gi gidok dala nono. Ige pile ni ng'ama oduogo nono iye nyaka wang'. Tinge nodwa iye dwa wang' nyaka gi nyathi. Ich wang' tinge no kelo kien. Nyathi tinge ni nokori bende konyisi ne nyuole. Koro gimomiyo iwang' kode Mano mai. sikuna. To gima duong' ma bende nyaka wanyisi, ineno style mwarwakrego ni. Nyiso ni mai koro gima wasebedo kwa lando ni kinde ka kinde ni najenga. Ineno style masoego ni? Sani koro luonga ni engineer Natha. Engineer ng'owa? Natha. Correct? An engineer. An iluonga ni contractor Deno. Contractor, engineer duong' ne contractor bwana. Engineer duong' ne contractor. Bedo ni engineer duong' ne contractor. Contractor nyaka bi kuom engineer. Bas, Mala go mbaka. yote tisa. Nikech seche mabiro kuomi, tabiro penji ni to yawa. Construction materials bila mage maber ka koro wadhi gedo godo kaka engineer. Nitiere gik moko mathoth minyalo nyisa. Mano ok sida. Gima duong' en ni penj engineer. Ni to anyalo yudo materials kure. Iwinjo. To materials mayudogi bende gin of standards. To mane gima nyaka to koro ging'e kinde ka kinde ni materials duto te kaponono ni dwaro materials mago mag construction machalo kaka mag construction materials. Ahinya gik machalo kata mana dhudi mabeyo minyalo ketie odi, inyalo manyo dirisni, inyalo manyo gigo ma bende inyalo loso go cho kinde ka kinde, to bende inyalo manyo gik mathoth gi nengo gi kidhi Najenga online. En gino mosebedo katimre online. To gisebedo ka gi target gwenge mopogore alwora mar Nyanza ka indi, Kisumu, obed Siaya, obed Homa Bay, obed Migori. Dhie Najenga gin koda ka gi app margi minyalo download. Ber Najenga en ang'o? Ber Najenga en ni ogoli opogi e kind achudhe. Achudhe. Igedo to ng'ato gedo. Igedo gi pesa dindi be mogedo kamoro. Akiani be kwanya. Ng'ane olo. An Nairobi kato anyalo oro du pesa mondo timang'o. Uged na wall na material dala kanyo. Ulo be dhi to manyo ng'awa. Witine moro. Witine ni material donjo nus kocha, nus kocha, nus Najenga golie mage te. Mane gima duong' ma bende kauno wadhi penjo uja winjora kamoro amora ma intiere. Midhiero moro amora misebedo kikadhi e yore mago mag gedo. Experience misekadhe. Ibiro share kodwa ka indie 22921. Bende wabiro miyi thuolo mar mondo miyang' ne yuan watol e 0739 061 mondo mi wayange ni to Najenga ber mage ma bende osebedo komiyo oganda kinde ka kinde. Bose omni ngano kiwoni simiti ngano kiwoni simiti Arilo ngano dhiambo ni suda simba boche. Engineer Misegno Rambush Nathaniel Alfaya Women Rep Kobura Award. Orwa chenro mano mar podho chieng' e nyakalondo mar Victoria ka inde jawinjo na kinde ka kinde 22921 mane ote machuok minyalo oronwa ka inde mondo mi watudre kodi e midhiambo ma kawuono ni. En bernwa kendo morwa makende nodiochieng' mari to nyaka bedie maber. Kendo kama ka kwadwa teri nyaka wangorom kanyo saa 2. Asante sana. Na macho yake.